ingeni Kenya ka samoro ji nigi news moloyo kata wege news. And kaga koro wacho ni wach Mbadi liekre to gi Kalonzo Musyoka. Mbadi en osiepna kabisa. To kanyo jaromo kode to ne ok awinjo ko wacho nodwa bedo spika. Lakini ng'eny samoro ji ema neno ni ng'ato romo. Makoro kuponi jo members of parliament oneno ni Mbadi ne moromo. Ta wan to waonge aunga mkono. To nying mar Kalonzo Musyoka bebiro. Tiparo ni karazimio kaka ne unde. Ni neno ka kwago siasa to wasiku waluonge mana ni chief minister kata prime minister. Tiende ni mano lemo ma kaka wan jo Azimio no konwa ni ng'ani gima inyalo miye en kaka chief minister or or prime minister kolok chike. To nyocho kedo no matek kabisa. Ineno ka Eastern jo Wiper obiro obed women rep, okelo women rep te adek, Makueni, Machakos, Kikitui, jo Wiper donjo. Okelo governors bende te, okelo MPs, nyaka Wavinya Ndeti. Nineno ka en gi shida matin kane poko yier cases. To mano ne okomiyo Kalonzo Musyoka okelo jogi te. Omiyo Azimio ka waneno kubiro gi teko mang'eny. Makupo nodwaro kata ni en mowacho ni mondo miye spika. To waparo ni jo Azimio te biro supporte. To kinde en ng'ama competent, to bende en ng'ama ji ohero.